ogitamre koro ineno nyathi ogitamre koro ineno nyathi nikech sama gidhaw kata giwinjre to nyathi ema timre nade nyathi ema hinyore koro kikaw nyathi itere boarding school koro nyathi yudo thuolo obedo gi baba nyalo nene kata udhi as a family to kudhi as a family kendo nyathi okubi subject nyathi to gige ot mabro keto nyathi gi paro ni mama gi baba ok timre nadi ok winjre koro kodhi e boarding baba yudo thuolo mar neno nyathi mama bende yudo thuolo mar timro nadi mar neno nyathi to ma it builds on the child's whatever the child's kaka odongo yes ma which is very important ma gima timore ma na neno timore gima kamae en kotudore kod wachno mar somo masani mar CBC nonego beni skunde mag secondary mago mag grade 7 nyithindo gi nonego beni dhi e skunde ma ji dake wach ma bende jonyuol moko nodagi giwacho ni nyithindo gi pod tindo ok nyal tergi gibed gi jowetegi madongo be nitiere higni monego beni ng'ato nyalo tero nyathine e skul mar boarding kose janyuol ki neno ni ponono bedo gi nyathini pekni kalure kod chal mar tich koda kama udake to we itere boarding kacha an kaka janyuol aneno ka nitie higa manego bed nitere nyathi e boarding lakini kineno ka janyuol okawo nyathi to tero nyathi e boarding ka ja class 1 en gi reasons ne kendo maduong' ok kata matin nikech kaka japuonj wacho iyudo ka janyuol otiyo wawach kaka police kata jopuonj dong giwinjo weche mag delocalization ni ka kure so iyudo kata ka samoro baba gi mama gin jopuonj gibedo delocalized nyithindo koro dong e diere ka to nyathi ok inyal siko iwuotho ga wuotha ni kumedhi ilokne school eno chieng' mane mobro socialize gi jok moko chieng' mane mobo ng'eyo ni kama e kaka anyalo dak gi joma moko nikech en ng'ama kodhi loso friends ni to set the transfer kodhi bedo gi friends ni ti useyudo transfer koro boarding school kukawo nyathi utere boarding school ok obi interfere gi wuotho mar nyathi samoro nikech nyathi be take time mondo adjust donge kata ng'ama duong' kitere kamoro it will take her time or him time mondo adjust koro parane ni isiko nyathi kiyudo transfer utero nyathi sikul moro kichak yudo transfer ichak itere sikul moro mano ibo chando nyathi kate e somo mare biro chando nyathi to nyathi bende ok bibedo nyathi ma nyalo timrok nadi manyalo socialize gi others to kendo kwang'iyo boarding schools we talk of tribalism te boarding school one gi different tribes koro nyathi oganda mopogore koro nyathi ng'eyo ni gine miwacho ni joluo goji gi kiteka karoke nadier kata gimiwacho ni jokisi chamo jicha karoke nadier nikech o interact gi jokisi o interact gi different koro golo that stereotype koro nyathi is able and we say ni wa promote what national unity koro magi gik makitero nyathi e boarding school oromo gi nyithindo mopogore ong'eyo ni kare gik moko miwacho ka maka gik ma atier we winja ne Peter Okelo ka intiere county ma Kisumu ageno ni winjo makare kaka janyuol mantiere gode studio kae Rosa wacho ni ponono golo nyathi kitere skul achiel kitere machielo ponono nyalo bedo kata rocho dongo mar nyathino kata chenro mar nyathino kako somo kata kako dak kod jowetegi sani wang'eyo ni nitiere jopuonjre go ang'eyo kata ni ponono e skul ma intiere kanyo nitiere jopuonjre manotimo grade 6 to nyaka sani owach ni gibiro dhi e grade 7 to grade 7 sani koro owach ni biro bedo ok bibedo skunde mag boarding onego bed ni gibedo day school mano ponono nyalo rocho somo mar nyathi e yo machalo nade korka kori kaka japuonj par ni nyathini nyocho ng'iyo ni entiere skul midake to sani koro idwa duoke mar mondo mi odhi e skul ma ogalho idhi ot tiduogo mano nyalo rocho somo e yo machalo nade Peter kamano an gima kunga wacho any government onego consider this idea mar golo boarding school nikech nyathi manosing'e boarding en nyathi motegno monego timo gige kende koro government koyie to onego wewe gi continue gi boarding
nikech ibiro yudo ni king'iyo kata mana gini ne schools ma wantie Kenya ka wan gi difference in terms of infrastructure. Iyudo ka nitie school moko ma well developed to moko pod ni piny. Koro ka government dwa mana restrict nyithindo ni mondo gibed abeda ni gibed e boarding day schools, to aneno ka nyithindo moko dhi koso opportunity mabeyo. Nikech kwa wang'iyo regions ma Kenya opogore, nitie kwa example like kata mana areas ma pastoralist odake. Ibiro ka schools mantie kuno gin schools maboyo. Koro kwa wach ni nyathi dhi bedo day school, gidhi timo nang'o? Mano question monego bed ni government miwa. Then kichak ing'iyo kata mana town center kama wantie kae, inyayudo ni there is a lot of traffic jam. Maka koro wadwa wach ni nyithindo dhi bedo scholars, to nyithindo gi ok bi chopo e school in good time. Kech iyudo ka mondo nyathi wuog estate mochopo e school, obiro kawo kata 2 hours e yo. Seche obiro chopo nobiro chopo ka school ka osebedo late, lessons osechakore, ka chak chopo godhiambo kendo the problem is there. Koro waneno ni gima onego bed notimore ne government onego wach ni boarding should be optional. Ng'at manyalo bedo moyie gi wach mar day obed gi day. Janyuol mo decide nyathini mobed e boarding nikech ok chun ng'ato, but circumstances mang'eny mwaneno timore. Chaka wacho ni wan gi ji mopogore. Koro wawacho sani nyithindo dwa bedo e boarding, wan gi janyuol kaka koro ata e Kima school. Janyuol ni janyuol modak Mombasa nyaka ne chakre. Nyathine odak e Kima school. Ong'e maler ni kochopo weekend kata after 2 weeks obiro nene. Koro wach ni nyathini o proceed kodhi e Kima ka, to odhi bedo de scholar. Nyathini dhi dak kanye? Mano question monego bed ni wapenjore. Wan gi another circumstance ma nyithindo moko magin orphans. Nyithindo gin sponsored gi other organizations. Organization gi okaw gi mokelo gi mondo gibed e school, e boarding section mar school. Sama koro wachno gidhi bed e boarding ni, gidhi dak kanye? Gidhi we school. Koro an gima kwayo maduong' kata kwayo government kata the stakeholders ne gino onego be reconsidered mondo ging'i ni circumstances mamiyo boarding bedo nitie moko mok nyalare, lakini nyathi manyalo bedo day obed abeda. Nyathi manyalo bedo boarding owe gi thuolo mondo gibedi mondo wabed gi quality. King'iyo kata level mag development ma schools, ibiro yudo ni schools nobedo categorized. Kaka koro wan region mar Nyanza ka king'iyo nikech junior secondary ma koro jidhiye, ibiro ka schools mantie Nyanza to gi school man western or schools central gipogore in terms of level development. Nikech nyathi ng'ata biro dwaro nyathini mondo odhi e schools man gi facility maber. To koro kika gibedo restricted, wabiro mayo nyithindo mag some regions equal opportunity mag donjo skunde mabeyo beyo. Koro aneno ni gima onego tim, janyuol onego decide. Ko yie ne boarding ber to dhi e boarding, to koneno ne day maber moromore kode to dhi adhiya kamano. An mane kwayona maneno ni onego bed ni timo. Adwa ni med mana mako parono gi kanyo matin Peter Okelo kalo ni bende dago mar mondo mi nyisa ni ponono skunde go magin boarding biro yudo pek mane ka koro gidwa lokore mar mondo mi giwe bedo boarding kai to koro gibedo skunde ma nyithindo dhi ogalho matinde ne gidhi dala to giduogo. Kata kamano kapok iduoko na paro makamane chenro ni mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa mayudore kor gwenge ma pachoka mondo wawinjane ni to jopiny wacho nang'o kotudore kod thuon wacha mabende watu kwanza hadi gredi la 9. Mulindi achungi ni boma Masiaya. An ka wuoyo e wach mar boarding primary siro sirikal mo ogolo boarding primary mondo bed gi maonge nikech nyithindo madhi boarding potindo ke jopuonj magologi kata ka jonyuol gi okoso fees bogologi to gibed gi problem ka giwuotho town kaka gidogi miechgi onge. Koro an akwayo sirikal ni ogol boarding primary mondo ji obed mana day primary. Erokamano. Nabaku Ponyango, an pastor. To awacho ni wach ma boarding primary school okokonywa, okwane berne, rachne be kwane. To ka sirikal oneno ni kogole to nyalo konyowa to gole nikech wan berne okwane. Ber ma boarding primary school
wan ok wane. Ka sirikal oneno ni kogole to nyalo bet maber, to mano ber. Nikech biro konyowa, nikech nyithindo matindogi koriembgi ogolgi skul githagre e town ka saidi, ma kinyalo golgi boarding gidhi e day school, gidhi to gidok dala, wan waneno ni mano ber. Sirikal otimo maber. Erokamano. Ginyinga iluonga ni Michael Otieno, an jadak Masiaka. Abedo gi buok ka winjo ni boarding primary golo, nikech an awuon kasani dhimna gi kaka ni wayudo ka piny dhi, wawe donjo to wadwa telo nukwatimo ma kore kwa nyalo yudo pesa. In fact, with education to owe tempa go, wakwayo sirikal nikech tempa kod school ma primary boarding mano chal no ketho dwa puonj ma nyithindo. Akwayo government mar Ruto, please leave alone boarding. Wearing boarding odhi janyuol biro tero nyathine kohero maneno ni pek winjo pek odhi e day school. Gima boarding oseketho nyaka ne wachak onge. Nyathi modhi e boarding yunwa ko e school gi luor, wach man nyathi nigi tero ka gitindo. Ja boarding chako bede class 4. Ja class 4 en ng'at mong'eyo. Ong'e luoko lawe, ong'e timo. Be onge janyuol mose complain ni government. Onge janyuol mose complain ni government the boarding kethrach. Onge an okamor gi wach sirikal mar Ruto kod ketho boarding gima mondo tim odwar kaka do olosu chumi. Owe wondo wan okelwa pesa ohala to bi wa pesa go moko mok nyal chulo. Odwar pesa ohala mi jopiny ohere gi boarding mane dwacha. Erokamano. Asante sana, tupate maoni yako mzee, labda anza kwa jina. Maoni yako. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Patrice Ochieng. Mimi ni mkaaji wa hapa Siaya. Boarding kwangu mimi, boarding naona ya kwamba iendelee kwa sababu sio vizuri sana kuharibu kilicho kuweko. Hiyo boarding ilianza zamani. Najua hata wewe ulisomea boarding. Ama kama mzazi hakuweza kufikisha kwa boarding, lakini boarding ilikuweko. Boarding ni kitu ya maana sana. Boarding inazuia mtoto kuwa mhalifu. Kwa sababu akiwa hapa kijijini ni rahisi sana hata awache shule. Mimi kwangu naunga boarding ikuweko. Asante. Pate maoni yako. Kwa mnyinga nilunga ni Emmanuel Ochieng, ajadak Masiaka. Anane no boarding ne ber. Nikopu kidhi boarding to tego wi nyathi. To ka nyathi wi osetegno, onge gik moko mang'eny koloni eni dala kae. Korona kwa Mheshimiwa Ruto owawa go boarding odhi mbele. Kikopingre gi wach maru boarding ni pesa. Nyathi kitedi boarding en dwaro ma janyuol, ok ni dwaro ma sirikal. Janyuol ema sacrifice mondo oter nyathine e skul man malo mondo mi nyathino wang' to konyruok. Erokamano. Asante sana. Kama ulivyosikia, hao ni baadhi ya wakazi wa hapa Siaya wakitoa hisia zao kuhusiana na pendekezo la kuondolewa kwa shule ya mabweni katika shule za msingi. Ndizo semi zao kutoka hapa Siaya. Mimi ni Mulindikeri, sina la ziada. Usukani narejesha studioni. Asante sana Kari Mulindi ukiwa katika kaunti ya Siaya. Nyakoromoge joma winjo kanyo eyo makare kaka jodaka kaunti ma Siaya ogolo pachgi ahinya kotudore kod wachni mar golo skunde mag boarding e pachoka. Pod antiere twakae kod Peter Okelo ma en japuonj maduong' ma skunda sekondari mano skund primary ma Hekima mayudore kaunti ma Kisumu, kaachiel kod janyuol Rosa Ngila ma chwalono mana pache kaka janyuol mosebedo kod nyathi mantiere skul midake kata boarding school. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, tok yueyo aduogo wadhi mbele kod twak, kik idhi mabor. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier
of the UK, was actually a student here in 1966. And that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso kangeso chakrisa de kokinyi enseche mag. Why you know which mamuro nyipindo kaka? Talanta. Tuko full top, kimaso. Kitendawili. Kodalunga. Pasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana. Ganwa sigani mamitna. Chuo gik moko. Kod tedo. So nice now. Turuko dwange sukange soka wangi. Lox ponde kata Lox P. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wane Ngeso. Koro sani tich mokwongo en tego shradha gi kosi. Nikech ka gimedo bedo kamoro achiel, bo bedo matek mondo akaw okang' machielo. Singri ni boloso gimoro amora ka. Elvani, to onge gima nyalo loko mano. To an akwe gimoro. Kik item kendo. Loso ewi nyamera. Koro kinyo ntiere gi nyasi ot kae. Nabo tiyo gi nyasi no maber mondo ang'is ji te adiera mar tabu. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Opakro, anilonga ni Sarah Brenda, mondo mi yud wenda ni kaka sikiza tune mari, dimana *860 *418#, to parie, Ramogi TV, en yaot mar jower duto.
Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuang kaponi kitudori kodwa okinyi makawuono pok ideko ahinya kalore ni chenro mar mbako romo pod dhi mbele kendo pod omako mach pod watwak kotudore kod boarding rumo mano kaluore kod kaka jagoro mongirore e migao mar somo Belio Kipsang nowacho ni sirikal ma pacho kae kochakore higa manyien mano higa mar 2023 gichano rucho oko kata kumo skunde mag boarding kochakore grade 1 nyaka grade 9 mane wach mabende watwaki okinyi makawuono pod yantiere kae kod japuonj maduong' mar skul primary ma Hekima mayudore county ma Kisumu Peter Okelo kachiel kod Rose Angila awache maber Angila Rose Angila ma en janyuola entiere kae elo jonyuol duto mantiere pacho kae ka watwaka kotudore kod wachni mar golo skunde ma nyithindo dake kata boarding school. En paro marach kose en paro maber? In bende kamora mora mineno wa okinyi makawuono inyalo tudri kodwa ioronwa ote mari e namba mar 36000 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bende wantiere live okinyi makawuono iyudo wa Ramogi TV. Ioronwa penjo kata ote mora mora ma intiere godo kwa dhi mbele kod twak marwa Peter Okelo kapok ne wadhi Siaya mar mondo mi wawinja pach jodaka e county ma Siaya penji kacha ni chenro makamae mar rucho oko skunde ma ji dake onyalo kelo pek mane ne skunde mag boarding gisani kalore ni magi skunde ma ponono nosegerore e yo makare gintiere kod boarding section to koro nego be ni loko gi gibedo skunde go mabende nitiere kaka gibede skunde go mabende gin mag nyithindo dhie to duoke ma nyalo kelo pek mane ne skunde makamago Peter? Peter ke kiwinje yo makare ka intiere Kisumu kono apenji ni pek iwinje yo makare okawinji maler dok no pek mane maponono skunde mag primary mago ma boarding sani nyalo yudo e kinde ma koro gi transition giweyo bedo boarding koro gibedo day school onyalo kelo pek mane koso biro kelo negi ber mane kalore ni ponono nyithindo masomo e alwora kanyo nyalo yudo thuolo mar somo e skundno Peter? Pek debate e boarding schools masani kech mokwongo schools gi dhi lose nyithindo. Boarding schools gin nyithindo ma kuonde maboyo boyo koro sama wanygi gidhi bedo day schooling to mokwongo population mag schools gi dhi dok piny. Mar ariyo schools gi ose invest in the facilities mag boarding kichako the domes the beds magin godo kidhi e kitchen nitie kitchen equipment koro kadipono wach ne boarding dhi rumo to schools gi moko kata dhi gore piny nikech nyithindo mag dhi donge wach ne wan gi purely schools kaka koro wach kada Kisumu county ka wan gi schools kaka koro kaka Nyabondo boys boarding it is purely boarding. Sama koro wach ne all of them are going to day school ibiro yudo ka 90% of nyithindo mantie kanyo gi nyithindo ma mabor koro mang'isi ni schools gi idhi lor nikech ok gidhi yudo nyithindo. Mar adek wan gi joma nondiki matie schools gi wan gi matrons wan gi caretakers ma tie schools mag boarding koro sama oloro gi ma wach ni koro boarding ok dhi bet jo Kenya mang'eny dhi koso tich unemployment dhi bet koro an ok ane ber moro amora dhi bet kiwacho ni boarding idhi gol rach ema dhi bedo mang'eny. To donge kati wacho ni ponono skunde makamago inyalo lori skunde makamago ponono wach ni ogol gi mar mondo mi kik gibeda boarding school kalore ni jopuonjre manitiere alora kanyo donge ponono ginyalo yudo thuolo mar somo e skul mantiere machiegni kanyo kose mano bende nyalo bedo peka ne jonyuol moko ponono kaluore koda omenda mar somo jopuonjre modak e alora kanyo ok nyal somo e skunde makamago Peter? Ing'ene jopuonjre ma alora go already nitie schools ma surround boarding schools to most boarding schools gibiro yudo ka gin joma biro gin joma aboyo koro sama wach ni giwuok ni gidhi dhi kocha then okay moko to dhi dong ma wuok machiegni dhi dong but ng'eny gi dhi koro mondo school gi ochako bed gi population mane gin go cha ok odhi bedo
immediately. Onya bedo gima de kao time maybe 2 years or 3 years ko keneno ka jomoko medore. But population nyaka de dok chien e schools go. Ilero kanye makara Nyaros korka kori wach machielo mabende wachore ne dwaro miyo mar mondo mi ogol skunde maga nyithindo dake kata boarding schools e kin grade 1 nyaka grade 9 en kotudore koda omenda mar somo kata school fees. Iwacho kanyo ni idwa mar mondo mi oket somo obede nengo manyangafu ni skunde gi mag boarding moko kuomgi ichulo omenda mang'eny ahinya. Bende ma en wach mar adiera ma nyalo miyo kata wach ni ponono ng'ato tero kata wach ni e court niero koro ter sirikal e court ni sirikal dwa golo boarding school ni koro king'iyo kiwango mar omenda mar somo. Bende en gino motegno manyalo miyo sirikal loyo burani mar golo skunde mag boarding. Kanyo sirikal nigi teko. To gine magi ginyalo regulate school fees. Koro ka giwacho ni schools nitie schools machulo pesa mang'eny, then sirikal emosetimradi emosefail nikech gine manego bed ni gi regulate. These are schools magin registered ma nego bed ni ging'iyo dong nitie kiwango mar fees michulo. Koro mano to kenego bed on those grounds ni emomiyo boarding schools idwa timnadi idwa gol. Omenda boarding school fee okinyal compare school fees mar day school to gi boarding school. Boarding school nyithindo nindo, nyithindo chiemo. Of course pesa nyaka dhi malo nikech donge nitie gitiyo gi pi, gitiyo gi stima, gitiyo gang'o, koro nyaka odhi malo. To be janyuol makao nyathi tere boarding ong'eyo, oseng'iyo fee structure, opimo to ng'iyo nikech king'iyo jonyuol sanie mundi bed gi maid. Minimum wage michulo maid en 15,000 kadhi mbele. Koro ichulo kata kapo ni inyalo afford chulo maid no 15,000. Ten en nyathi matin gi nyithindo matindo, maybe en nyako. Maid en nyako. Nyithindo ine gi nyithindo machuo. Wasewinjo stories mang'eny mosetimore miyudo ka maid ng'ama iza the caretaker koro timre na do exploit nyathi sami timre na sami onge. Koro gigi biro fwenyore bang'e. Koro in kaka janyuol ibro ng'iyo magi iwacho ni nyathina obede kama safe nikech school ka entie to en safe nikech jopuonj go gin kaka jonyuol. Matrons go gin kaka jonyuol. Girito nyithindo maber. Lakini kene ot koni ikia gima timore. Nikech stories to wasewinjo mang'eny matimore mamoko be pok ong'ere. Tiyudo ka nyathi ka nitie gimoro behavior moro mo obet go bang'e kibiri penje tiwinjo ko wacho ni maid ema notimona kama ineno. Maid ema notimona kama kiwuoyo kode ipenje. To bende yudo kata ni skunde mag boarding moko nyathi nyalo bedo no dak e skul kacha koduoge ot to ponono entiere koda timbe moko ma ok owinjore ma kata kimbe king'iyo tiwacho ni ama ok nyathina mana tere skul noonge kod tim makamae to duogi tim makama. Ponono magi weche mamiyo sirikal dwa golo boarding schools e pacho kae mar mondo mi janyuol ong'e tim mar nyathine hiehi. Mano tadier, but kaka janyuol nyathini kapok owuok dhi skul nyaka ibed gi nyathi, iwuoyo gi nyathi, ikone ni kiwuok ka idhi romo gi ji mopogore opogore, ing'e kaka wadak e odwa ka, ing'e ka gik mwahero gi gik maricho mok watimre nadi mok wadwar. Koro kidhi skul kiseketo nyathi miketo nyathi mobedo ni ong'e yiero maber gi marach nikech in kaka janyuol nyaka iket nyathi bed nyathi ma is assertive. Koro kodhi kucha to ong'eyo to kapo ni nitie gimoro ma maybe chande iketo nyathi be free, ikone niya ka nitie gimoro ma chandi ringo ng'wech. Jopuonj ka gin kaka jonyuol ni ringo ng'wech ikone gi kapo ni nitie gimoro ma chandi ka en gimoro marach ma ng'ato timoni titimri nade ti idhi ti iwacho ne japuonj kata one of the matrons or manitie around. Yes. Adwani wang'ring kendo wadhi e county ma Kisumu. Awinja ne pach jafwambo marwa mantiere county ma Kisumu kalore ne chendo ni mar mbako romo wagoyo mbaka nyaka kod jopiny kamora mora magintiere gi thuolo ni. Adwani wadhi e county ma Kisumu. Millicent Adhiambo kinyalo winja ka intiere county ma Kisumu. Kinyi ma kawuono Kisumu ochiew e yo machalo nade to jo Kisumu wacho nang'o
kotudore kod wachni mar rucho oko kata mar kumo skunde mag boarding mago kochakore grade 1 nyaka grade 9 higa manyien. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwawuok kar dak Manyata kuma bende kaendi an kod moko kuom jonyuol ma bende agombo ni otwagie kotenore kod wach mar rucho oko kata golo oko wach boarding school kochakore grade 1 nyaka klas 9 higa manyien. Adwa ni gimiwa pachgi mondo gilerwa ni to gineno wachni nade machiegni king'iyo kamera ibo chako gi mondo wenwa wach mar boarding kik gol wachni nikech wan kaka jonyuol mantiere gi nyithindo wawinjo matek kabisa bedo gi nyithindo e ot kata kodhi e day school to duogo sana ka nyathi samoro ken ng'ama dhi e day school kodhi koduogo to wuok odhi bayo mage mamiyo gimako iye sate koro gik makamagi ok gin gik maber e community. Dwaher mar kwayo sirikal ni mondo yie owenwa boarding school. Koro jonyuol manyalo chulo boarding school mondo chul mok nyal be ni walamo wan kaka jonyuol kech wawinjo matek gi nyithindo ni kwadi wayud kata mana pesa to water nyithiwa duto te mondo bede boarding school nikech piny rach kendo piny tek gi jonyuol kabisa. Erokamano machiegni. Erokamano nyenyi kora Ramogi. Anawuok Manyata. Nyinga en Julius Ombogo, jadong gweng'. Koluwore gi wach mar golo boarding e school, ana support wachni. Ta support gi weche maseneno katimore. Adier kaka ana jatij gweng', aneno ni thoth waweyo ne nyithindo mar mondo jopuonje ema wawegi baden. Adier mondo ng'ato bed ng'ama ber e oganda nyaka bed ni janyuol ema miye chik monego luw. Chon wan kane wadongo to ne janyuol ni ng'ata manitiere majirani kata baba kikoso to chiki. To sani endi iyudo ka nyithindo ma thoth nigi timbe mopogore mana nikech gi enjoy nitiere some comfort zone in between. Kang'e kaka nyalo wache gi dholuo. Nyuol ema onego bed ni wan ema konyo kanyo moloyo ng'ata wacho ne gima onego bed notimo to eko biro luoro jirani. Tiyudo ni sani endi nyathi jirani ok nyal kwero. Wayalo buche mang'eny e kor gweng' kata iyudo ni joma dongo gore, joma mon gore mana nikech nyithindo. Koro iyudo ni nyathi no wacho ne ng'ane awinjo nyathi ogore gi ng'ane. Koro en magi endi an ata support wachni ka wanyalo bedo machiegni to nyalo bedo wanyalo gero society motegno. Erokamano ahinya kuom wach maber. No king'iyo kamera in pachi chalo nade? Mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom aritane maber odiochieng' ma kawuono. Mar ariyo iluonga ni Janet Awuor Migosi Ward. Wan gi bura mana kaka jowadwa osewacho ni ne wabire bura moro Manyata kae to gima daher mar wacho kuom boarding school an kaka janyuol an dasir mar mondo nyithindo bede boarding school nikech gimomiyo nyithindo bede boarding school mana kaka jowadwa moko be biro wuoyo to giwacho ni nyithindo wan gi nyithindo manyiri. Wan jonyuol wan ema wawinjo pek nikech wan ema wadabet gi nyithindo gi tok ka gia sikul. Gima dwaher mar wapimo malich ahinya ni kobede boarding school kucho to bi oduogo duration moduoge tin. Adier abiro kawo ting'ne kaka nyathina abiro nyise ni koro magi ma in school mondo mi iritri takidog e school. To kogole ni koro wan kode ka pile to biro miyo wating' matek mar bedo kode nikech obiro wuok mana kaka jowadwa pimo na dier giwuok ok ni ok giwuok kata onge to giwuok. Obiro wuok nikech ok ana bitiyo tich ng'iye seche te to boarding no kano na godo mang'eny. Anto dakwa ni mondo nyathi omed bede boarding makata kobiro tabiro medo gi chik na mano wuon mane yot to obede boarding osom. Erokamano machiegni. Okay, an iluonga ni Immaculate Aking. Amba Migosi. Anta asiro wach boarding ni nyithindo nyaka bede boarding school nikech thuolo ma nyithindo bedogo e dhot miyo anjao bedo mang'eny nikech giyudo thuolo malach. Jonyuol osiko kamanyo garama mar maisha odhi malo. To ka ngima tek kaka tek sani ne janyuol ok bi bedo gi nyathine e dhot karite. To seche ma gin e dhot ang' ne giyude thuolo mar bayo mang'eny. Omiyo an akwayo ni kaber to nyithindo bede boarding
boarding kanyo giritore ok gikal chiel gin within the compound. Seche ma awegi e dhot kadhi menyo to gin gi thuolo mar timo timbe moko dhi kare. Kata kamano e channels mag TV be e kinde masani nyithindo watch nyaka gik moko dhi kare. Omiyo seche mene skul onge gi thuolo mar timo mano. Omiyo ana siro ni boarding obed abeda. Erokamano kaka ong'amo gik machiegni. Erokamano ahinya, agone erokamano Ramogi TV. An kuom nyinga iluonga ni Mary Anyiko, ae gwenge mag Manyata. To an aneno ni wach mar boarding school ni kik gol. To moloyo to CS dokao maoni mag dhano. Do bedo kata gi public participation e areas te, monde ko bed to conclusion mar gimo o decide no. Boarding school okonyo jonyuol e yo mang'eny. Okonyo jonyuol nikech sama intiere gi nyithindo ntiere mabor to mi thuolo mar dhi manyo. To seche ma intiere gi nyithindo e ot, kiduogo tiyudo ka njao moko ng'eny mi kisran mang'eny. Koro boarding kucha chande ok wanyal rito nyithindo, wanyalo rito gi ten mana ni school oritonwa gi mang'eny. Kendo discipline magi ago kucha chande ber. In as much as gi acquire some few characteristics mok becho, but kika giduogo to pod inyalo wuoyo gi nyathini nikech asa pandi nyalo study nyathini kata for 30 minutes nyalo neno ka nyathini nitiere gi change kata onge godo. Akwayo ni mondo wach boarding school ni odong' adong'a. Jonyuol sandore oko ka gi nyithinde yudi. Erokamano ka ong'amo gik. Okay, gi nyinga an Moses Ochieng. From Manyata community. I support ni boarding school nyaka beda. Achiel kuom gik momiyo nyaka obedi. En ni boarding nyithindo sani opogre gi ndalo machon. They acquire more skills, gik magineno, especially from the videos and whatever. So boarding school konyowa nikech dongo ko en within the curriculum mar the school. At the same time, okonyowa nikech nyathi dongo ka en within the perimeter mar the school. Kae nyathini eri biro acquire gik moko ma school based mopogre gi madala ka nikech dala ka wantiere ga lot of influences. Samoro ibiro wuok kaka sani ok ibi bet ni kwayo nyathi e dhot. Nyathi biro bet kadhi moko mayore nikech kalure gi kit yuto marwa wawuok from the slum community. The slum community waonge gi security, ok inyal geng'o ne nyathi e gate mondo kik odhi one gik matimre oko. Koro the moment muwuok oko chande obet gi some other influences ma opogre gi ma nonego tim. Koro nyathi nyalo donje timbe moko maricho samoro kata ka janyuol kia. Koro boarding school chande to kene ka japuonj mondo mi obed ng'at maber. Then kang obiro to janyuol bende ang' nokaw sache ma paro opogore nitie mago ma bende siro ni kao kamano kionge penjo mora ageno ni iyudo pa jonyuol ma bende biro konyi e twak ma kawuono abiro bedo kuomi mondo idhi nyime pod twak ma wan godo okinyi ma kawuono. Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu kono. Wawinja makare kaka jo Kisumu oloso kotudore kod wachni mar golo skunde mag boarding kochakore grade 1 nyaka grade 9 higa manyien. Nyakona Moge Jwang, in bende kamora mora mineno wa inyalo chwalonwa ote mari kata penjo mora kokale namba mar 23600. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Ang'eyo ni woro ote mathoth ahinya, ote mabende pod wabiro medo somo ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Med mana oro ote, abiro somo ote kapok watieko twak marwa okinyi makawuono. Pod antiere twak kae kod Peter Okelo kaachiel kod Rosa mabende en janyuol. Wantiere kod Rosa antiere gode studio kaachiel e boma ma Nairobi ka Peter to tudore kodwa ka entiere studio marwa maboma ma Kisumu. Peter kabiro korka kori, ang'eyo ni wachni mara omenda mara somo mano kipimo fees maponono jonyuol chulo ka otero nyithindgi e skunde mag primary mag day school, to mano ka gitero nyithindgi e skunde mag primary mago mag boarding. Sirikal wacho kanyo ni giduoka gigolo oko skunde mag boarding kaluwore ni skunde mag boarding mag primary ponono chule pesa mathoth ahinya mopogore kod mago mag day school. Wach makamae korka koribi paro ni en gino motegno monego bed ni mako mar mondo mi ogol skunde gi mag boarding e primary. Peter. Kamano gima ng'eyo ni fee michule boarding school to ng'eny moloyo fee michule day school. To nikech gima omiyo nyaka bed mang'eny en ni ng'ene boarding school nyithindo gichulo chiemo, nyithindo gichulo joma ritogi,
kaka caretakers, matrons, nyithindo gi chulo nyaka medical fee nikech gin ka gituo to koro skul ema terogi. Koro fee ni malo. Koro chako wacho ni boarding en optional. Nikech ng'amo kawo nyathini motere boarding nyiso ne en janyuol moseng'iyo fukone moyudo ka oromo. Koro kata bed mana ne reducing the cost, but still okane ka government dhi konyowa. Gima onego bed ni government timo maduong' mondo omi cost of education obed piny en onego bed ni ging'iyo cost of commodities, gik ma chiemo ma nyithindo chamo e skul gi bechgi chal nade, nikech fee michulo mang'eny nikech chiemo dhi malo, gimoro amora bech odhi malo. Koro gima sirkal onego bed ni consider mokwongo, giduok bech gik moko chien kata bech boarding be dhi bedo piny. To kane ken solution nikech joma hinyore en common man hinyore nikech chiemo ni malo. Koro kata be mani golo boarding to pod bana dhi common man dhi hinyore nikech ng'amo dhi e private school, ng'amo dhi e boarding school en janyuol make a choice mong'iyo wacho ni en kaluwore gi yutone oromo chulo pes chiemogo, oromo chulo pesa mar medical bills and the rest. Koro ato kapane mano reason ahinya, government ok no reason kanyo maber. Ginyalo reconsider their reasoning mondo gima ber ni bech boarding dhi malo nikech cost of life dhi malo. Koro ging'i mechanisms ma bech commodities odogo piny, then automatically fee mag boarding dhi dok piny kato ji dhi konyore. But circumstances mamiyo boarding bet to pod ging'eny ok wanya avoid gi at all nikech nyithindo dhi hinyore molo kara jonyuol. Mane stand na. Ilero kanya yo makare ahinya ni ponono kogol skunde go ma nyithindo dake mago mag primary kalore ni pacha janyuole mong'eyo gino momiyo otero nyathine e boarding school kata mana kaka senyisi bende wantiere kod janyuol kae en bende onyiso wa pache kotudore kod gino momiyo jonyuol moko kao kang' makende mar tero nyithindgi e skunde go mag boarding. Nyaka sani mana kaka bende ise wacho Kairos ni en gino ma bende janyuol ema kao kang' makare mar mondo mi oter nyithindgi e boarding school. Ka wang'iyo boarding schools ma bende wantiere gode pacho kae ahinya to mago mag primary, ang'e ni wantiere kod mopogore opogore, nitiere nyaka mago mag nyithindo modak kod ng'ol mantiere gwenge mopogore opogore. Bende paro ni golo skunde makamagi nyalo favor nyaka nyithindo mantiere kod ng'ol e kor gwenge ma pacho kae, nikech nitiere skunde moko nitiere kaka mano mar nyithindo mantiere kod ng'ol ponono mar kata moko nitiere kanyo mag joma nitiere kod ng'ol mar koso winjo wach, ng'ol ma ok neni, nyaka mago ng'ol ma ponono wuotho gi ndiga. Bende no paro gi e kinde ma gibiro kod okang' machalo kamae. Sirikal ok ane ka noparo wachno nikech king'iyo nyithindo man gi special needs ma ok winji gi mok nen, wan gi specific schools e Kenya mzima. For example, diyudo ka nyithindo mok nen wan gi Thika School for the Blind ma nyithindo te kure mitimruok nadi iterogi. Koro wachane ni iya Kisumu 10-day school to waonge such a school. Mano tiende nang'o? Ok idwa ni nyathini osom. Sirikal ok dwa ni nyithindwa mondo timre nadi mondo osom, nikech kuma nyalo yude somo mong'ith en kanye, en Thika School to bor gi Kisumu. Koro bro chuno niya, nikech nyathi ok nyal wuok Kisumu kodhi Thika pile ok nyalre. Koro bro chuno janyuol okaw nyathi ma is deaf and owuok all the stakeholders, gikel janyuol, gikel school the jopuonj to gi sirikal wuon. Koro gibed piny mondo ging'e ni to kawa boarding ni obet ere ber mwayudo, kata ka wagolo boarding ni ber mane ma ok wabe yudo. Koro an kaka janyuol taneno ka boarding school osekonyo jonyuol kabisa. Koro jo sirikal pod gidoge e drawing board to kwayowa kaka jonyuol en ni boarding schools gi omed bedo. Nikech to kapo ni gini gi complain kake wacho ni school fees ni boarding schools school fees di malo, janyuol okochun, en optional, okochune, and especially jo primary school okochune janyuol. Koro janyuol ing'iyo nikech sami dwa tero nyathi school imi
gimoro amora kaka ibro timri nadi ibro chul dongi ine ming'iyo kaka janyuol ng'iyo niya ma abro nyalo ma para ni nyadiriyo ponono giparo mondo gigol e sekta mar somo. Gi thuolo ni kendo adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisii. Watudre kod jafwambo marwa mayudore Kisii kono, mano Crispin Otieno. Crispin Otieno, kiwinja makare ka intiere kaunti ma Kisii okinyi ma kawuono. Kaunti ma Kisii, jonyuol kata jodak e kaunti ma Kisii wacho nade kotudore kod thuon wach mabende watwak e studio kae okinyi ma kawuono mar golo skunde mag boarding ahinya to mago mag primary. Crispin. Oyawre ahinya awinje yo makare. Kaunti ma Kisii paro mopogore opogore imed mana gol kod jonyuol kalore kod wach mane sirikal ogolo ni eti gidhi golo oko boarding primary schools Kenya mangima. Omiyo kama ntiere ni boma ma Kisii adwa loso kod moko kuom jonyuol ginyiso ne pachgi kalore kod paro manyicho gol kod sirikal kalore kod somo mag nyithindo mantiere primary. Karibu katika runinga ya Ramogi. Tuambie, tunaona siku mbili zilizopita kumekuwa na mjadala kuhusu kutolewa kwa zile shule za boarding schools kote nchini. Wewe kama mzazi kutoka Kisii, je, unakubaliana na serikali kwamba ipo haja boarding school ikue iondolewe ama unakinzana na maoni yao? Kwa majina kwanza, mimi ni Nyabuto Nyambo, mkaaji wa Kisii County. Sikubaliani na kila serikali inataka kufanya, sababu kwa kila jambo mahali tumefikia tangu 2010 constitution inahitaji mambo tunaita public participation. Sijaona ni wapi serikali imekaa chini na boarding schools wale wanasimamia ama wenye boarding schools wakikuja na solution ama recommendation ya kusema ya kwamba wacha sasa watoto wale wanasoma boarding warudi public schools. Na hizi public schools kuna space ya kutosha kwa watoto wote ambao watatoka primary school wanaenda kuingia. Unajua kila kitu lazima kifanywe kwa mpango. Ikiwa sasa kila kitu ikiwa sasa tutaanza kuamka asubuhi na kusema hili linataikana, hili tunataka kufanya, hili tumesimamisha, hiyo haitakuwa njia nzuri ya kuendesha serikali na kuendesha wananchi. Sababu jambo lifanyike, lazima itane all stakeholders wakuje wakae chini waongee, wasungumuzie hiyo maneno, wapange ni kufikia wakati gani hiyo primary ama boarding schools zitakuwa zimekamilika kuendelea, ndio iwe sasa na hii public schools imekuwa na mipango ya kutosha ya kuabsorb watoto wa academy kuingia public schools. Ndio sasa tuseme sasa break this one, go to this one. Kumekuwa na tetesi kwamba wazazi nyinyi hamtaki kukaa na watoto, ndio maana wanapokuwa kule shule mnahisi kwamba wako sawa. Hakuna kitu kama hiyo. Ni mzazi gani hataki kukaa na mtoto yake? Kwani mtoto anaenda kwa street kuchokora, kufanya uchokora, ama mtoto anaenda shule? Hakuna mzazi ambaye hataki kukaa na mtoto wake, akusalia academy. Huyu mkisi na nini au watu wanachanganya county and at the same time a parent. The issue the government is wanting to bring across to the parents is really not wanting, because it could have started down and then call the stakeholders, those people are involved. First instant is that we have enough facilities which would accommodate these pupils. Because already now, one thing we are going to realize is that the interaction point on board, what we used to share with the other students from other provinces, now you are killing the vision of these other youngsters, because somebody has been brought up in a boarding school. He wants to join another school in another county. Now you are now bringing limitations that we don't want to bring to that to the boarding, because it will be very hectic for a parent to operate. Now, take mine for instance. My son wants to go to Alliance. I'm a caparat. Now you are telling me to narrow down the space so that he can send us from a public school or operate from home, which is not possible. Then the government could have put in structures which needs a lifespan, maybe 2 to 3 years, so that before they come up with this solution.
You don't need rocket science in this. You cannot wake up one morning and then say you want even to evacuate the entire family to another place. No, it's a process. So what I could ask the government, sir, they could have sit down, do logistics, call the people, stakeholders, do the academicians, call the academicians, and those who can draw the curriculum. Now, we are now landed just, and there is no vision. Because now, right now, the CPC, the same government. Now, I mean that everybody will come up with his own policy. Because before you come with a new idea, you could have come with another strategy. Before you erase this, we used to have the 844 system. We had a plan for that. Then if the system has worked until another system was introduced, the CPC. Why is the government, the same government, which is now led by the common man, is changing the structures? You are now bringing a burden to the same parents. Because right now, we have enough facilities which accommodate all these students. Like now, let us give echo to the boarding schools or private schools. Because they have eased the government for the congestion. Like now, we have a data from the public schools. Almost half of the public schools is all overcrowded. You go to a class, you cite a capacity about 100 pupils, and then you wonder what kind of rocket science a teacher use a ratio of 1 to 60. It's not possible. So what we are saying, the government could have come up, give a larger task. So at this level, we primary duto e Kenya mangima en gino ma pod bedo kelo ywaruok mopogore opogore ka wuok kuom jonyuol ka giwacho ni ok giikore ne chenro no kendo nokonyisgi e yo machon kata ne pok obedo kod public participation ne pod onge, omiyo pod en wach ma pod wabiro medo luwo machiegni kendo medo wuoyo gi jonyuol mopogore opogore nyaka amine bende mawuok e kaunti ma Kisii mondo onyane giwacho nang'o kaluwore kod chenro ma sirikal dwa keto mar golo oko skunde mag boarding. No Otieno ka intiere kaunti ma Kisii kanyo wawinjo paro maliw ahinya kowuok kuom jonyuol ma bende loso godo kowuok e kaunti ma Kisii kono. Nyako Ramogi Jwang magone pach joneno mantiere kaunti ma Kisii. Bende anyisi ni ornwa ote mari, wabro somo moko kuom ote ma bende uoronwa gisane. Ka somo moko kuom ote ma bende aneno kuoronwa kinyi makawuono, kinyalo mana ket ote makamago mar mondo mi asoma achiel kachiel e wang' jowi marwa kanyo. Kinyalo mana ketnwa ote ma bende uoronwa gisani aka wadhi mbele kod twak marwa kinyi makawuono. Anyisi ni nyalo tudri kodwa e namba mar 23600 gi Facebook ma bende wantiere live. Penjo makawuono en ni boarding room pachi en mane kotenore gi dwaro mar tieko chenro mar boarding e skunde mag primary. Mane penjo makawuono ma bende wapenji kokale yorwa mar tudruok mar Facebook. Sam Jakom wacho kanyono yaure. Joyce an kuom pacha aneno ka sirikal gore kod private schools nikech primary schools ma offer boarding services gin skunde mag jigi. Wacho kanyo ni nikech primary schools ma offer boarding services gin skunde mag jigi wegi, piny ochomo kure. Somo sani itayo mana ka gima onge chike awuoro. Mano Sam Jakom ma bende wuoro kama kamano. Elizabeth Ongaro bende wacho ni giwenwa boarding, kwani boarding otimo sirikal nade. Mano penjo mar Elizabeth Ongara kanyo. Ote machielo Adhis Melo Nyanya Kacha penjo kanyo ni anto wachni ok mora kata matin nikech ahinya nyithindo mae gwenge mag Masaini kaka gisiko gidar nikech chiemo, koro nyithindgi koter e boarding school bet gin safe. Mano paro maliwa ahinya kanyo kowuok kuom Nyanya Kacha. Oduongo Oluoch wacho kanyo ni orum kabisa, jonyuol nyaka rit nyithindgi, japuonj ok nyal timo double parenting. Paro opogore kanyo. Mano jago ma bende ok oyie kod wachno mar boarding. Opong George Lufeze wacho ni kata mag sekondari be onego tieki te. Nyithindo ok nyal chiko jonyuol kuom wang'o skul. Mano pach janeno marwa. Agiradi bende wacho nonenowa e yo makare ka intiere county ma Kericho. Owacho kanyo ni a big loss to private schools. Mano ote machielo mano mar Josephat Omboko wacho ni boarding en optional. Koro ka ok inyale to mana day, to ka inyale to onego ni. Mano ote mar Josephat Omboko bende wacho kanyo ni I support this, jonyuol nyaka rit nyithindgi.
Ote machiel mabende joneno mag oronwa kokalo ma en janyuola mantiere kod nyathi mosesomo e skul no mar boarding kendo nyiso mana kaka nobedo. In bende inyalo medo tudri kodwa kalore ne twak makamae pod biro dhi nyime kata ka thuolo marwa orumo. Kata kamano pod wadong mana kod dakika matin kende to watieko twak marwa okinyi makawuono. Rosa Ngila adwa ni ichiwna pachi mogik kotudore kod thuon wach mabende watwake okinyi makawuono. Wachni mar golo boarding school iwinjo makare paro mar jonyuol kowuok e counties mopogore opogore, paro mar joneno magwa kokale Facebook kacha. Gwenyruok e paro nitiere. Jomoko wacho ni nyithindo jonyuol owe jwango nyithindgi e boarding school, girit nyithindgi adiera, girit nyithindgi kigine ot. Moko bende wacho ni boarding schools ber, owe aweya gidhi nyime. Bende nadiera ni jonyuol moko jwango nyithindgi. Ang'eyo ni kata in e kinde ma nyathini ne somo e boarding kacha ponono ni dhi lime kinde ka kinde tiyudo ni nitiere nyathi moro ma ponono en ango si kanyo kong'iyo gate to nyaka no chak rito gokinyi ok one min mare. Nitiere jonyuol makamago. Jonyuol manyo. To kata ka jonyuol manyo oko nyiso ni koro nyathini wiyo wilgo. To kineno janyuol otero nyathi e boarding school, omanyo thuolo monyalo dhi manyogo maonge gi wasiwasi to nyathinacha aweye kama, aweye ma kata ng'ato. Koro janyuol ibo yudo ka en ng'at mamanyo, koro nyathi ok nyal kete ni en manyako bed gi nyathi kanyo. Koro tero nyathi e boarding. To janyuol be kosetero nyathi e boarding, mano konyiso ni idhi bolo nyathi. Janyuol mohero nyathine ma mano nyathine adier ok nyal timo gima chalo kamano. Ni kawo nyathini tidhi bolo to wiyo wilgo. To king'iyo kata ka en janyuol ma yudo ka maybe odich mokadhore, to simu be nyakogo mondo winje to nyathina no nang'o. Inyalo yudo kata kuwuoyo gi japuonj, okono japuonj ni adich moro maka. To ng'eny jonyuol be samoro kodich to oro ng'ato dhi neno nyathi. To ka okoro dhi nyathi dhi neno kokoro mondo odhi one nyathi okoro ng'ato, then mano koro en negligence. Mano parent ma is not responsible. Yeah. To ng'eny parents gin jok ma gin responsible. Nikech ki kawo nyathini tere boarding en pesa mang'eny michulo. To an responsible parent maybe nitie shida moro mokadhe. To janyuol ma normal to ok nyal timo kamano. Yes. Ero kamano ahinya. Wachni mogik otudore kod wachni mar golo boarding schools. Wachna mogik en niya, sirikal wakwayo gitim bedo boarding school omed bedo. Lakini kapo ni pod gineno ni gidwa ni mondo gigol boarding school, to ok en gimoro ma gitimo atima ni gichiwo ni kaka kawuono ni boarding schools onge. Gimi be jonyuol thuolo. Kata other stakeholders. Nikech king'iyo weg school mag boarding schools go, kaka japuonj okelo nowacho, employment, gi create employment. Koro parane ni kawuono ichiwo ni pap ni boarding schools onge, matron ni odhi yudo tich kanyo. Jo caretakers gi gidhi yudo, jotedo dhi yudo tich kanyo. To government wacho ni they want to create more job opportunities. To mano will be opposite to what they are telling us kaka jo Kenya. Koro anakwayo sirikal giparo matut. To be onge gima giparo. Boarding schools mondo timre nade? Boarding school omed bedo. Kamano. Ero kamano. Wawinja ne pacha Peter Okelo ka intere county ma Kisumu. Peter, thuolo marwa mar twak okinyi makawuone morumo. Twak makamae de wagomba ahinya dhi mbele godo, kata kamano thuolo marwa morumo. Wachni mogika kotudore kod paro mar golo skunde mag boarding ahinya to mano mag primary. Peter. Pero kamano an pacha pod an mana kaka wacho ni government nyaka reconsider their part. Nikech wasewacho weche mamiyo boarding bedo. Koro government kaber to nego dog piny mondo giwuo gi stakeholders
mondo gi change the stand. Nyaka sani boarding to kanyalo rumo completely. Koro kwaya mara maduong' mar government ne gikete obed optional. Janyuol manyalo obede boarding, oter nyathi e boarding, mok nyalo odhi e bedei. Then akwayo maduong' ni kagi wacho adier ne gidwar keto mondo cost mar boarding obed piny. To government nyaka dogarga piny mondo gilu cost, giduok cost mag gik ma miyo boarding bedo mang'eny. Chiemo beche ni malo sana. Gimoro amora beche ni malo. Koro ka gidwa konyowa, giduok beche moko piny, then gigol fee structure manyien obedi mondo cost mar boarding obed piny. To gima duong' ne government nyaka wuo gi jonyuol mondo giwinj pach jonyuol, gima jonyuol wacho, giwinj pach jopuonj, to gichak iwinje the owners of the schools, nikech sama koro gidhi golo boarding ni to nitie schools ma purely gin boarding. Sama idhi lor joggi, wasewacho wach mar ni jok moko dhi lose tich ka. Jogi dhi bedo kanye. Tapane government mora mora ma pile pile dwaro ga ni mondo gi create employment. To ka koro gidwaro golo gigi, then employment dhi bedo maonge. Jogi dhi kanye. Nyithindo ma gidwa golo boarding gi, wacho distance to give those as conditions mantie pastoral areas like kwadhi kwatamana pastoral communities and kuonde machalo ka West Pokot ma nyithindo nyaka bede boarding ja ogolgi. Government o consider mondo ging'i kaka ginyalo keto policy ni obed mombekni matin mondo obed optional, to wadhi bedo maber. Mane pacha. Ilero kanya yo makare inya Peter Okelo ka intere studio mar Boma ma Kisumu. Erokamano inya Peter Okelo, japuonj maduong' mar skund primary ma Hekima mayudore kaunti ma Kisumu. Erokamano inya nyaka kuomi in Rosa Angila kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ubi wabede twaka marwa okinyi makawuono. Nyaka Ramogi Ajwang' in bende erokamano inya kuom bedo kodwa e twaka nyaka ne wachak chenro mar mbako romo kata nyaka ne wachaka chenro marwa mar piny kar saa 12 mar okinyi. Twak ma kamae pod wanyalo medo dhi godo mbele e yorewa mag tudruok manokoriwo namba wa mar 36000 gi Facebook kata kama wantiere live. Thuolo mar mbako romo e maurumo. Kata kamano wabiro chako warado odiochieng' makinyi. Elo jowetena mabende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo Cleophas Oluocha, Sharon Ong'ao, producer marwa, director, jogo picha, jomak duola, kachiel kod jogo duto manitiere TX. Wagoero kamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ne nyako Ramogi Ajwang' e yo makare. Nyaka kendo waromo odiochieng' makinya ka Nyasaye orita to in bende oriti masani. Nyinga Joyce Oduor. Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye.